ing'eyo ni ipiny ka kitimo gima ber onego bed ni ji ema neno, ok iwache in iwuon. Anto nyuola ka Moi president, koro ok anyalo wacho ni ang'eyo jingo mar Kenyatta, but asome e book, opuonja wach Kenyatta. To kwang'iyo Moi, ne en kod meke maricho to ne en kod meke mabeyo. Nikech king'iyo skunde mang'eny ochak Moi, to an ahero somo, ahero wach somo. Koro kanyo to amiyega tik moro matin kata kuduong' ahinya. Taparo no ka koro an achako go kura ka Kibaki chung'. Kibaki ne en kod weaknesses meke, lakini wanya paro gik manotimo, notamo baba iloch, ka baba noyombe maratiro. To nyoro ka president nyoloso, an nyaparo no dhi wacho, one of the people mo learn from, apano dhi wacho baba. To winjo ko kwano jogo, to koluongo nying baba. Koro ajen, to baba ne kopuonje. Nikech an aparo ni koro telo ma ching' ma koro President Ruto odonje under ka baba ema guide. Koro an aparo ni kowacho jomopuonje, momiyo chopo kumochope no, onego wach baba bende. To amedo wacho ni onego bed na president tiyo ni jopiny, to jopiny neno gima timre. Ok ni wacho ni tiyo to jopiny ywak yore mopogore opogore. Nikech sani kan ng'iyo gazet kata kan mokinyi kawuono, tiyudo ka jo-SHA pok ochul employees. To jomondik ting'ado every month. Koro penji ni to kendo SHA choko pesa matin kipimo kod ma NHIF choko. SHA is collecting lesser money. Koro ang'omiyo wawe NHIF. Nikech SHA gima timre sani en nyaka ichule higa, to joma tuo ema chule. Ng'ato kowinjo ka midekre odonjo kuome, to dhi chulo SHA mondo odhi e osuptal. Kosewinjo maber to were kodo. Koro ineno ka is counterproductive. En koro SHA choko pesa matin ne NHIF. Yet jomondik to hinyre kabisa nikech ginto nyaka gichul. Koro aneno ka gik mang'eny ma seche moko President Ruto nyawacho no